Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni Nandruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng wapuonjore. Wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima maber seche ma ponono ni tuo moro donjo. Wang'eyo kaka inyalo tieke kata kaka inyalo thiedhe to kapok odonjo bende thothne wang'eyo kaka inyalo geng'a. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari na osechopo e studio abuka thuolo ni mondo mi arwake. Onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Daktari machiegni penj laktar odiechieng ma kawuono. Nyinga Levi Onyango Juma wuod game kendo Nairobi kae atiyo Ngong kod Nairobi CBD mano Central Business District e town kanyo. Clinic mara Nairobi yudore Koinange Street, Arrow House, waluongo ni Arrow Medical Center. Ngong wan gi Amrek Kenya, kano konyo jogo manigi tuoche mopogore opogore mag dangni mag paro, to kod jogo gi manigi midhiero ma ikelo gi tiyo marach gi yedhego mamero ji, waluongo ni addiction, gigo kaka kong'o, nyasore. Koro jogo duto ma nyalo bedo gi shida moro amora mag dangni mag paro kata tuoche kamago, depression, bipolar, schizophrenia go duto mago wadil godo. Mor kabiro kawuono kendo ageno ni twak dhi bedo maber. An bende amor ga mar bedo kodi odiechieng seche mibiro kama nikech ikaw thuolo ni kendo ibiro mondo mipuonj ogandawa wayud kaka ogandawa nyalo bedo kod ngima maber nikech ngima en mwandu daktari. Awinjo kimulo kata weche mag dangni mag paro mamano elonyi ni weche mag dangni mag paro, tuoche kaka mag kong'o kachiel kod nyasore, ndawa, agigo ma samoro donjo e dend ng'ato ma ng'ato ng'igo ma mi ok obed gi ngima makare. Kata kamano kawuono kwa dhi go mbaka kotenore kod weche kata gika inago. Adwani mondo mwagoe mbaka kotenore kod paro mar negruok. Nikech ma abende nyalo biro kotenore kod dangni mar paro. Wanyalo wacho ni suicide kata weche mag deruok. Weche mag deruok ng'eny machal nade pachoka? Weche mag deruok kaluwore gi nonro mantiere, gisebedo ka gi dhi malo kaka sabe. To chandruok maduong' maniga tiere kwang'iyo statistics mag weche mag deruok kata gino mamiyo ng'ato kawo ngimane en ni ji mathoth ok oyie gande kata nyuola modong' chien ok oyie gande ni mondo gichiw achiel kuom gi kata wach ni ng'ato okawo ngimane e anyuola kata mane dala moro. Iyudo ka en gimoro miumo kendo en gino mipando kendo anyuola no ok nyal gombo ni society kata mana sirikal ong'e ni ng'atni en ng'at monindo nikech okawo ngimane kaluwore gi stigma, gino maluonga ni stigma ma kawo ngima mar ng'ato bedo godo. Koro iyudo ka mano miyo kawo statistics mar adieri mantie kacha mar jogo mosenindo kokawo ngimagi giwuon bedo matek. Nikech mantiere en moko ma obvious moro ma oyud ka ng'ato dere maybe ng'ato mage statistics madhi lakini ji kawo ngimagi e yore mopogore opogore. To iyudo ka nitie jogo ma kawo ngimagi ma kata mana nyuola gi hie ok ong'eyo ni ng'ani odhiga okawo ngimane. Manyiso ni en ng'atno manyalo kawo ngimane e yo mar ajali. Odonje mtoka kowuok e tich kata odonje mtoka kodhi tich okinyi to gini en gima osegabedo koparo tiyudo ka ng'ano dirre mana oko mar barabara kata odonje e bwo lori moro. Mano ng'at mokawo ngimane. Lakini statistics kata kwa dhiye ti wabro wacho ni ng'atno otho e ajali. Koro iyudo ka statistics cha ok orieyo maber. But kuom mago mosebedo reported, dhano kawo ngimagi kendo atamalo no ni malo sani. Wanyalo wacho ni kuom ji matho causes mar death kata gigo makelo kawo ngima mar dhano mang'eny iyudo kata mala 7 mago mana mobedo recorded gin jogo mokawo ngimagi kata motho e yo mar deruok. To kata ka wawinjo ga nyakalondo radio ka wawinjo weche manyien kata e yor TV kaka Ramogi TV kama akwasome oboke to iwinjo ga thothne mana kaka iwacho ni na adieri kwan jogo makawo ngimagi thoro bedo mang'eny. Ipimo ni statistics kata kwan hie to kwanyal ng'eyo malong'o mak mana ni kwani to ni malo. To kotenore kod gigo mage manyalo chwalo mondo mi kwan gi odhi malo nikech iwacho ni gimedore ang'o matimore momiyo wach mar deruok thoro bedo malo? Deruok ikelo gi gigo mabe opogore opogore kata nitie gigo maluongo ga ni risk factors kata gigo manyalo miyo ng'ato paro mondo okaw ngimane kata tho e yo mar deruok.
Mokwongo en ga kaka wacho ka wachako chenro ni adil gi tuochego mag dangni mag paro, gigo maluonga ni mental illness. Koro iyudo ka jogo manigi tuoche mopogore opogore mag dangni mag paro, gik ma wawacho kaka schizophrenia kata mana psychosis moko ma be waspani waseng'iyo kanyo, iyudo ka thoth jogo ma kawo ngimagi niga gi tuochego mag obwongo. Jodalawa kacha ong'ega luongo ni jonekni kata rourni, nitie language kata dhok miluongo godo ng'at ma nini kaluwo kanyo, to en gin dhok ma dhano tiyogo nikech ok ging'eyo ni tuochegi gin mane gi mane, koro giriwogi kanyachiel, iwinjo kiluongo ng'ato ni janeko. But koro kaduoko penjono, mokwongo jogo manigi tuoche mag dangni mag paro, mental illness, mano miyo ga ng'ato nyalo kawo ngimane kaluwore gi tuochegi moko. Suicide kata deruok en symptom mar tuochego. Ibiro yudo ka ng'ato osetemo suicide, ng'at matuo e yo makamano, kata en gimosiko wachoga nonyalo timore nade, onyalo timo awinjo ka kata owinjo ka duond moko nyise ni ok onego bed nodak e piny, kata ok onego bed ni obilong deria deya. Koro ineno kamano nyalo miyo ng'ato dhi timore nade, kawo ngimane. Gino mar ariyo mamiyo ng'ato keto ng'ato e risk mar kawo ngimane en tiyo marach gi yedhe mamero ji. Jogo ma thoro tiyo marach gi yedhe mamero ji, kwang'iyo mokwongo kaka kong'o en wa classify yega classification mar drugs mwaluongo ni sedative hypnotics. To gino achiel kata effects achiel ma sedative hypnotics timoga e dend dhano kata mane obwong dhano, gimiyo dhano bedo very depressed. Kwawacho sedation manyiso no sedate, koro iwinjo ka dendi en very depressed, inyalo chako bedo gi mood swings, inyalo chako winjo ka maisha ok en worth living. To mano ineno ka koro paro moko mag kawo ngimani ka chako timore nade, chako donje. Mar ariyo, gino mamiyo jok matiyo gi yedhe mamero ji nyalo ga kawo ngimagi kaluwore gi yath mamero ji mitiyo godo. Nitiere gigo mwaluonga ni hard drugs, winjo kaka addiction, ng'ato wacho ni yule anatumia hard drugs. Hard drugs gigo kaka cocaine kata heroin. Withdrawals mag yedhego kata gima ng'ato winje dende seche ma ok otiyo gi yadhno, to dende oseng'iyo gi yadhno, effect mobro winje dende kacha chande nyalo ga miyo ng'ato kawo ngimane. Nikech sama itiyo gi hard drugs gi, to dendi oseng'iyo ni yadhno nyaka bed e dendi full time. Koro iyudo ka samoro ma pesa, nikech bende ok gin pesa matin, iyudo ka ng'ato onge pesa monyalo nyiewogo yadhni, to koro chako experience gigo mwaluonga ni withdrawals. To withdrawals gi achiel kuom gi en ga hallucination. Hallucination gi nyalo ga miyo ng'ato chak paro mar kawo ngimane. Mar ariyo en lit ma ng'ato winje dende seche ma ma en e withdrawal phase chande. Kata mana ng'at mana mamer, ka jogo modak gi jok matiyo gi kong'o ahinya, sama onge kong'o mapok omadho kong'o gokinyi cha, iyudo ka ng'ano tiyogo tek kabisa. Kendo inyalo dhi miyud ka ng'ano tuo, okut kumoro, otetni, otimang'o. Koro lit ma ng'ato ma gino kele, koso mar yath mamero ji no kele dend ng'ato, nyalo miyo ng'ato chako bedo gi parogo mag kawo ngimagi. Kendo statistics ma wawacho ka, iyudo ka statistics gi ng'eny ji mathoro kawo ngimagi gikawo ga either ka omer kata nitie yath moro motimo nade, motiyo godo. Kendo ng'enyne obedo ga kong'o. Jogo mathoro kawo ngimagi iyudo omadho kong'o kata gino timore kaponi kong'o moro ni ang'owa, ni e dende. Ng'atno mar adek manie risk mar kawo ngimane gin jogo ma osega temo kawo ngimagi, ma maybe kana en nyathi notemo dere, kata kane gimoro osega temo. Nitie jogo mawacho ga ni ng'ane osetemo kawo ngimane didek, kata ng'ane osetemo kawo ngimane riyo. Mano miketo ng'ato e atal malo mamalo mar tho kokawo ngimane owuon, moloyo ng'at mane pok otimore ga nade, mane pok otemo. Koro iyudo ka mano be keto ng'ato e risk. Gino mar ang'wen manyalo miyo keto ng'ato e risk factor mar ang'wen, wanyalo wacho ni en psychosocial factors. Gigo chandruok ma wan go e anyuola, to kod kata ma wayudo e utewa wan owuon. King'iyo gigo kaka keny morumo, wacho ga ni divorce. Nitie keny morumo, keny nyalo rumo, ng'ato nyalo lalo tije ma abruptly, manoko plan ni tich nyalo rumone. Kata kaka kwang'iyo diere mane tuo mar Covid nitiere, ji mathoth ne tijegi ochung' nikech ne employers ok nyal sustain. Gitiyudo ka ng'at moro moseng'iye lifestyle moro, kong'ad tich chadichiel, koro ing'e ni biro gi pressure moro ma
koking'eyo kaka inyalo contain kata koking'eyo ni tich moro adhi yudo kanye, mano interfere gi ka in ng'ama dichuo e ot, kin ng'at mi provide iti mang'owa, koro ing'e ni gigi biro mang'eny ma ok iyudo ka bet matek minyalo yudo kikawo ngimani. Gino psychosocial factor moro mwanyalo wacho kanyo, wanyalo keto gino miluongo ni gambling, kata gambling akiana bro wache nang'o gi dholuo go puda. Gambling inyalo yudo ka to ma en gima iseneno kata mana e colleges magwa, miyudo ni nyathi moro miye school fees moro na nentie news mane waneno, momi nyathi school fees 80,000 to dhi okawo 80,000 no oketi ang'owa e sport pesa, aeto pesa cha odhi otimre nadi, odhi olal. Koro iyudo ka obedo gi buok moro ma miyo nyalo dhi mokaw ang'owa, okaw ngimane. Apani wige adek, not wige, dweche adek mokalo nitie moro mano tho e kasino moro Nairobi ka, mano bende nie news, mano ringe olwara kowuok e floor mamalo nyaka ang'owa, ma ngimane odhi kamano. Koro iyudo ka magi gin gik moko ma ka waen geji kata kaka oganda, to bende onego bed ni wang'eyo effect ma gigo nyalo bedo go badai. Kwachako wang'iyo moro psychosocial factors kaendi, life stressors ng'eny. Nitie piny kama wadake ni nitie stress mang'eny mamako ji. Ng'ato nyalo wito ng'at machiegni kode, inyalo wito janyuol mari, janyuol nyalo wito nyathine, ji tho e ajali. Koro iyudo ka grief komaki, koking'e kaka inyalo handle kata koken gima ni expect. Dhano grief mopogre opogre. Aeto paro moro be jamako ga ng'at ma grief chande, ni maybe kaluwe wanyalo bet kode kuma enowa. Mano paro ma sama watimo counseling kata sama wawuoyo gi jok ma undergo loss and grief, tibiro ga winjo ka ng'ato wacho ni, koro wacho ni madhina odhi tagombo ang'eyo ni kata an kaluwe tanyalo bet kode kuma ng'owa, kuma entieno. Iyudo ka that mentality kata mana paro mag deruok kata mag kawo ngimani nyalo chako maki mondo kineno ni ibro timri nadi, ibro dhi bet kanyachiel gi ng'atno makoro waneno gigo manyalo chwalo ng'ato kata nyalo keto ng'ato ng'ala manyime mara deruok, tuoche mopogore opogore, chandruoge mag dak kata mag ngima kuonde ma ji odake gi weche mag keny nyalo miyo ng'ato bedo kod paro mar kawo ngimane. Tiyo kod yedhe mamero ji bende pimonwa kacha ni nyalo miyo ng'ato paro kawo ngimane, kaachiel kod weche mag wito samoro ng'at mihero. Daktari, ni pimonwa kacha kani wachako chenro ni nitiere ga pondo moro ma ji pondo seche ma ng'ato dere e family, jok dwani mondo miyo yangre, de beni ma bende nyalo contribute nikech ji ok wuoyi, koro ji ok ong'eyo ni ma gima nyalo miyo ng'ato okaw ngimane koso. Apani mano wabomulo to kwasekaw yweyo nikech wakaw yweyo mana matin nono. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu, weche mag deruok oseyudore ni ging'eny mokalo, gik mang'eny nyalo miyo ng'ato paro mondo miyo dere. Daktari onyisowa kidieny mokwongo ni kineno ka ng'ato sik wacho ni abodera, kapo nono ni ok ong'iye malong'o to nyalo poko kawo ngimane. Tang'o miyo ng'ato nyalo wacho ni obodere kotende kod gik ma daktari okwanogo te. Wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime kod kama wawe godo no. Seche wakaw yweyo ni tudi kodwa Facebook page wa en page laktar, tudi kodwa kokalo line wa mar SMS. Daktari biro duoko penjo duto te ma nyalo bedo godo, omiyo kik isud kata matin. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi ajwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In Mbakari en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo, ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Anano kagima paramo donji gak Takash. Bojne Takash bio. Nyakwara Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny.
adier gima dhi mbele sani driver dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD, South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni kendo SMS wanitiere e TV mari en Ario Adek auchiel no Facebook page wa en page laktar inyalo yudo Facebook page en Ramogi TV kendo ibro yudowa mondo mwago mbaka kod daktari ni wang'yo kacha gigo momiyo samoro ka ng'ato otho kotenre kod weche mag deruok kata wito ngimane e yor deruok thothne family wayudoga ka umo ji ok dwa ni wuoye kata matena ni wacho kacha ni weche mag stigma weche mag akweda kaachiel kod gik makamago ipani ka ponono ni ji nyalo wuoyo ni watwani to tho to onodere nyalo duko chien kwan mag jogo mawito ngimagi koso ma nyalo kelo puonjruok ne oganda wa makony matin koso nego beni pando gi apanda stigma to nyalo bede gino manitie kaluwore gi culture iluongo nango gi dholuo culture kaluwore gi chike luo kitgi gi timbegi ka chakore chon iyudo ka deruok ok en gino ma oganda ne kawoga gi yot kech apani kata chike luo mang'eyo kama nadake kama wuok e chande ne wachoga ni ng'atno mano kawo ngimane gi yo mar negruok kata mano dere ne en ng'ano ma mokwongo kane pok ogonye kane en ng'at mano twere to nikwongo ichwade akia ni pod gino dhi mbele to koro iyudo kamano to ok en mana kaluo kende en through cultures mang'eny mag Waafrika wan kaka wan Waafrika koro iyudo ka gino noketo luoro moro kuom oganda moketo gima wawacho ni stigma no ero ma koro iyudo ka obedo mapek ne anyuola mondo yie to kwang'iyo maber kaluwore gi kwang'iyo gik manyalo keto kiduogi ng'iyo mos gik manyalo miyo ng'ato kaw ngimane ok gin gigo mwanyalo were godo kata wanyalo wacho ni mano gimomiyo ng'ato timore nadi nyalo miyo ng'ato dere king'iyo gigo kaka wang'iyo gi ng'at ma wawacho ni en gi tuo mar dangni mag paro mano ok en hero mar ng'ato to ng'at ma tuo e yo makamano iyudo ka ok en hero mare mondo winj duonde moko ma wacho ne wiye kani mondo timre nadi odere to mano kosetimore en gino maber ka koro ikawo kaka example timiyo go ogandawa omiyo ogandawa puonj maber e yo ma ok nyal kelo hinyruok kuom oganda kaka sani koro kaka wawuoyo kaeni nitie ng'atno probably moseneno kata science moko mobro neno kuome ka ang' wawacho gi science moko mineno kuom ng'ato tina ichako chich ni tang'o momiyo science gitimore iyudo ka puonjno kokete e yo makamano to nyalo konyo oganda kendo nyalo miyo kata mana statistics mag nini kande inyalo bedo mayot kuom ng'eyo ni mae namba mag jogo mosekawo ngimagi kaluwre gi yo mar negruok e higa makamae tapani kwatiyo gi mano e yo mar puonjo oganda opuonj dhano e sikunde opuonj nyithindo nikech kata nyithindo man e sikul iyudo ka tinde nyithindo matindo timore nade kawo ngimagi e sikul iyudo ka kijendni matindo timore nade kawo ngimagi ok en gino ma affect mana joma dongo to kendo apano o affect vijende ma yawuoyi mang'eny moingo kaka o affect nyithindogo mang'owa manyiri to magi yudo ka gigo kopuonji kendo nyiso oganda ni ang'o momiyo gini nyalo bedo ni yawuoyi ma kawo ngimagi moingo jogo mamiyo to wachako keto attention ne nyithindo ma yawuoyi kata marawerni
tipuonjogi nikech puonj bende malong'o be tinde otimore nade mipuonjo ganda dala kacha gi jodongo be tinde onge. Kanyi mabo kela pinyo na machielo wacho kacha ni thothne yudo ka nyithindo ma yawuoyi kata joma chwo thoro dere moingo joma mine. Debe ni ang'o matimore kuom joma chwo, debe ni ang'o matimore kuom rawere ma yawuoyi ma ok timre kuom rawere ma nyiri maketo gi ong'ala manyime. Ka wachako kacha wacho ni nitie psychosocial factors manitiere. Gigo ma wacho kaka stress mamako ji, yudo ka unemployment odonje. Nitiere dwaro kata expectation gi dho ngere ma anyuola marwa ni godo ewi nyithindo ma yawuoyi. Tiyudo ka kiwacha dieri upbringing masani kata mana kaka yawuoyi sani ipidho kaka gidongo yo ma gidonge opogore gi chon kaka nipuonjo ji. To kata king'iyo kalugo ka ende nitiere cultures kata mana cultures mopogore kata chike moko mag anyuola moko wawach kata maseche kata wawach okuche nitie kaka gipuonjo nyithindo. Pod nitie customs moko ma gin godo. Maseche samotero nyithinde nyange, nyithindo gi ikano gi ndalo for 2 weeks, wiga ariyo. Kipuonjo gi culture, kipuonjo gi kako nego beni gibete keny, kipuonjo gi shida samo yudore mae kamae. To ma ok gimi puonjo gi e sikul. Mae en puonj mimiyo gi anyuola, gi jodongo moket kanyo ma puonjo gi. Iyudo ka nyathino kowuok kanyo to nitie puonj moro, nitie tiegruok moro ma en godo moingo nyathi ma ok nodhi through that ang'owa moingo nyathi ma nok odhi through that process. Tiyudo ka magi culture moko ma kalugo sani waonge kodgi. Ena nyathi odhi sikul, kotieko dhi sikul to dhi college to yud tich otimre nadi. Koro yudo ka pressure moko nitie ma ok puonje ma kaka idil go ok puonje sikul kacha. To mano kelo breakdown no. Koro kwawuoyo nyithindo ma yawuoyi, gino mamiyo nyithindo ma yawuoyi gi attempt temo chato gitemo kata nyiri be temo dere. But iyudo ka yore ma gitiyo godo timore nadi opogore. Nyathi ma wuoyi en obro kodwa dhi dere to obro tiyo gi yono malithol mong'e ni gini kacha kota timore nadi atieko. Nyako bro dhi kacha lakini odhi ka en gi para ariyo late obro winjo late. Iyudo ka means nikech gigi itimo gi yore mopogore ma be ok wanyal wacho. Nikech mano inyalo inyalo timo kama. Mano waluongo ga ni assisted suicide gi dho ngere. Inyalo donjnwa. But iyudo ka means mag suicide gi thoth. Nyiri nitie gi kaka gitemo ga time, tiyudo ko nyalo bedo rescued kapok otimre nade. Ng'at ma wuoyi to en obro yore ma gitiyo godo opogore. Daktari nitiere kaka ni wachako chenro ni wacho no nitiere gik moko ma samoro nyalo timore kit ngima ng'ato manyalo miyo ng'ato tem mondo miyo kaw ngimane kata mondo miyo dere. Kapono ni neno ranyisi mage kuom ng'ama dichuo kata kuom ng'ama dhako, tinyalo chichi nyaka bed ni ng'ani osebedo kod paro mar deruok. Namba 1 nipimonwa kacha ni ka ng'ato siko wacho ga ni abro dera. Mano ni wacho kacha ni nyalo bedo ranyisi maduong' mokalo. Kaito bende weche mag tiyo kod gigo mamero ji nyalo bedo ranyisi bende mage makineno to inyalo chich mondo mikaw kang' mapiyo kaka dwarore. Mana kaka wacho mokwongo no. Kiwinjo ka ng'ato wacho no dwa dere, bed gi ng'ato piny. Lakini mano mabro donje. Penjo gima ranyisi maka waneno. Mokwongo, jogo ma tho gi deruok, giwacho ga mokwongo. Aito koro chieng' mochopo no dwa dere cha to be ibro neno ka be kodich kata giwacho no be. In fact, otimre ga ka onge ng'ama expect ni gini dhi timore nade. Koselale pach ji. Ni ko dhi timore. Mar ariyo, ng'ato nyalo chako isolate e yo moro manok isolate go. Otengana gi anyuola, otengana gi ji. Tiyudo ka koro kata pache ok owuo mang'eny. Ena ng'at mo machalo ga ng'at manigi depression to be depression ni bokinene to owuok kuom anyuola ma koro ko interact ka ng'owa gi ji e yo ma no interact ga gi ji. Othoro bedo kende. Mar adek, gin ichopo kuma otineno ka ng'ato chako uso gik ma ok ning'eno nyalo uso. Kata ochiwo gike. Odhi okawo wuoche kaka mara kata mirwako no. Iyudo ko chiwe to tamiga ni to nyocha neno kichiwo wuoche ni. Kawuono neno ka bag ni mikete ga lewni ka imiyo ng'ato. To kata no uso kata nango nikech be pesa cha be ok otimre nade. Ok odich gi pesa nikech oneno ka koro pesa no ok obidwa botimo nade. Ok obidwaro. Koro kin chako neno ka ng'ato chako chiwo gigo ma e yo moro ma ok en ni mar charity kata no miyo ng'ato ni mondo kony ng'ato chande nyaka chiji. Weche ma ng'ato wacho
owacho ni inyalo winjo ka ng'ato wacho ni by the way in ing'e ni chal ni wan e Ramogi ko kapani wabro timre nade wabro nere nitie weche moko ma kiwinjo dho ng'ato nyaka ipenje ni tang'o mi wacho na kama nikech samoro en ng'ato mano biro limi ya nyathi wayu moro biro limi dak go kanyo aye to kowuok cha tiwinjo ko wacho ni anti anto ng'e ni kendo apani wan e Ramogi ko wabinere kendo to kipenje tang'o mi wacho kamano to be ok wach ni wach moro motimore nade moriere koro mago warning signs ma nyaka kisechako neno kuom anyuola mari mibet godo lakini gino mong'ere ga kuom jogo madwa kawo ngimagi en ni giwachoga kapodi to wacho cha nigatie kendo nyathi chako wacho ni ochako penjo ni to bungu maka macha nitie ga le machalo nade kama chalo nade ineno kata mana nitie kalugo nitie bunge moko ma dhano ok donjega wacho ni kanyo nitie thuondi moko madongo dongo mok inyal timre nade ok inyal donje aye to chiemo nyathi biro wacho ni an adhi manyo kia ang'o e bungu maka mai ang'o mi dhi manyo bungu no kama ji ok donjega ni to in tidhi timre nade idhi time ang'o nyaki chak penjo gik maka mago nyathi nyalo nyaka ta penji ni to nitie moma na wacho ni penjo mena ni to apenji abore tam chande to be yawe ga gotieno ineno to en nyathi mani high school to penjo mena kamano koro min gipenjre ga nyathi ni ang'o momiyo nyalo penja ni abore tam cha to be yawo ga ng'owa ng'at moro amora modak Nairobi ong'e kaka abore tam chalo sinari makanyo no ero tang'o mamiyo nyathi ma high school nyalo penjo kachi yawo ga gotieno mago weche ma kiwinjo kuom nyathi iye ka endi nyaka makin to sikunde koro nyoyawo iyudo ka nyathi wacho ni en ok odwa dok e skul moro ni reasons boko mi maber to winjo koluor kata mana dok e skul ka iwinjo ka ng'owa nikech wacho ni deruok ni otimre na kanye nyithinde e sikul to koro king'iyo nyithindo mane sikul kande to bullying kata mana chando mar nyithindo matimore high school chande ong'eny to en one of the reasons momiyo nyithindo thoro kawo ngimagi ang'owa e high school nikech nyithini ok owuog gi mine dala skul kacha bende kodhiye mbesene ka en gimotimo en mana bullying mara gi kwinye mara gi timo ang'o to macha nyathi mok ong'eyo deal gi stressors machalo kamago koro iyudo ka paro moro mar kawo ngimane cha nyalo donje iyudo ka maybe en nyathi moro ma incontinent ma olaye pien to laye pien ni miyo owete mbesene mane skul kacha katime nade bully magi examples machiwo nikech gin cases maseneno e tich e office kacha chande gin cases mosebiro iyudo ka manyathi en manyathi ma nitie jomoko malayo nyaka kapod gin e high school ne wasewuoye iyudo ka koro mano miyo nyathini bedo bullied e skul kacha cha ma ok en comfortable dhi e skul to magi gik machako miyo ng'ato chako paro kawo tim ang'owa kawo ngimane academic performance nyalo bedo ni pressure moro nitiere academic kacha nikech every school moro amora dwaro ga good result to nyathini nitie gigo mamiyo ok perform kaka janyuol kata mana kaka nini dwaro jopuonj dwaro tiyudo ka pressure chako bedo piled up gigi gin ka gigo ma affect nyithindo a great deal but ok wanyal neno gin kech ok wan nyithindo at this moment mano stage mane wasekale ka nyathino ok olos godo yo maber kata probing moro kotimore mami ng'e kaka wanyalo avoid that situation iyudo ka mago paro mag kawo ngimane nyalo chako timore nade nyalo chako donjo onyalo chako yudo paro magi mipimonwa Dr. Levi ka ani kata deruok kawo ngima ntiere kako bire okange mopogore namba achiel biro bedo e alwora ni gigo matimore kit ngimani pressure mantiere kit ngimani tuoche mag dangni mag paro mantiere kit ngimani kaito gigo kosetimore e alwora ni to gini donje pachi kosedonje pachi tichako paro ni ber kaka kawo ngimana kotenore kod osiepna ni notho gigik makamago odonje paro kaito kosedonje paro to donje wach tene ni ng'ato ang' biro wuoyo e weche mag deruok kato biro chako nyiso ranyisi ma bende isepimonwa ilo moro nigatie mabet daktari ka wuoyo mana matin kaito ka waduogo to wabiro chako kar ilo moro nigatie gimomiyo ilo no nitiere to en ilo manade penj laktar kokalo Ramogi TV gima en mwandu ageno ni sechako tudori koda namba mar SMS nene TV mari kidieny mar adek en ga mari tende ni biro go simu mondo mi penj laktar nikech mano e chenro ni ilo moro nigatiere en ilo mane ka ilo no timore ang'o ma dhi timore tok ilo no kik isud kata matin pur mar maua pidho jamni magi te gin yore mag pur
Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igome jopur iluongo ne janego. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo moro amora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Mujenge kigerot mam nagede nerawani kigoyo mujenge kigerot nagede nerawani awacho nati mate na kena uri seme wapi na security nyara lego donge nati mate kata kinine na mutino mondo mi usikize tim mar chieng' moro nwadag maber idiyo star 860 star 418 as Ramogi TV kod jothumbe duto. My call to everyone present in this historic summit is for us to work together and converge our efforts on African priorities. Romo mar poro wache weche kor lwasi ochakore ayanga Nairobi ka pinje Afrika ojiw mondo makre kanyakla e kedo kod lokruok chal kor lwasi. Mane en gavana ma Nairobi Evans Kidero keto winjruok kod KRA kaka ibiro chulo suru mane bande. Achiel kuom weche mabende aparo ni wasego okang' maduong' ahinya en nyayo kido gi tim mag Uganda Luo. Timo pimo gene to gin mage ma piny oyombo, gin mage ma poni nyalo tie lwasi marwa. En morgi ilo ne jolendo kod johera mag Ramogi FM ka koro Nyakalondo onyono higni 20. Nitiere ga moro gi ilo moro kanye kama ne wamake daktari kanye madwani wachak godo mor mane ilo mane e okang' mane e twak mar weche mag Deruok achiel kod kawo ngima kapok wadhi mabor. Kaka wacho no ni nyalo ga bedo sama wacho gigo mamiyo ng'ato nyalo bedo gi risk mar kawo ngimane. Wacho mental illness kata tuoche mag dangni mag paro. Achiel kuom tuoche go luongo ni mood disorders, depression. So mage jok mineno ka koro gichako tengana gi anyuola, ok gidwa interact e family gathering sama anyuola oromo kacha to gin ok gidwa ni gibed kanyakla gi ji kendo gitengana kabisa. Koro yudo ka sama nitie pressures mobiro go kata mag mental illness go komako ng'ato to paro mar ni apani kakao ngimana to gimoro amora biro bet maber. Abro yueyo shida na abro timore nade biro rumo ya kore yudo ka ka chopo chieng' makoro ose amua ni kawuono adhi chande maybe a few hours kata mana dweche ibiro yudo ka ng'ano nigi ilo moro momake ma en very excited gimomiyo ng'ani mor mopogore gi kama kawaida kaka ing'eye
nikech oneno ka ochopo kiwango moro ma koro shida ne duto osetimore nade. Anyalo penji ni ka in gi shida mar pesa to kidogo yudo pesa ma ming'e ni nyalo tatua shida dongi winjo kimor. Koro mano e gima kelo ga ilo kod mor kuom ng'atno ma chiegni kawo ngimane. Kapo ni en ng'atno mosega bedo ka en ng'at ma isolated, ma depressed, ma en oko riwni gi ji to ok owach pache, to inyalo ka koro wuoyo mang'eny to il to omor to tami ga ni to kawuono to ng'ani ochamo ang'o. Ibiro winjo ng'ato penjo ni ng'ani kawuono ochamo ang'o. Aeto bang'e ka osetimo kamano tibiro winjo ka ng'ato wacho ni to apenji to ma kawuono be omor amora ni ang'o ma otimore. Emomiyo awacho ga ni kama chakocha ni chieng' modwa mua nokawo ngimane to ng'at mabiro timore nade, ng'at mabiro ng'eyo onge. Nikech ineno ka ng'ani kawuono ober, omor, nyiero ka gik moko timo maber sana, to en ng'at moseketo pache ni kawuono shida na duto awene Nyasaye. Daktari adwani mondo mipimna seche ma iseneno ranyisi gi te, ng'ato opogore kod oganda, ng'ato ok wuo, ng'ato odonje weche mag madho kong'o kachiel kod tiyo kod yedhe mamero ji mang'eny kod gik ma kamago, weche mag deruok gi bendo wacho mang'eny. Samoro bende ondike yore mag tudruok mag mbui nikech thothne tinde yore mag mbui omiyo ji nyalo ndiko pachgi kata gigo ma gichano timo. Ere gima onego bed ni itimo, okang' mane ma ng'ato onego bed ni kawo? Kineno ng'at ma in go machiegni, onyalo bedo katich, onyalo bedo anyuola mari, onyalo bedo ng'at moro amora minyalo neno machiegni. Gimokwongo itim, bed gi ng'ano kendo penji gino ka chaka wacho ka sama wachaka wacho ni ng'atno madwa kawo ngimane ok gipand ga kata ok giluor ga wacho ni gidwa timore nade. Mano emomiyo ibiro neno ka samoro nitie gino moka wacho, warning sign moro moka wacho, inyalo yudo note moro ka ng'ato ndiko kata note nyathi nyalo kawo journal mare, ka wacho ni ng'ato dhi okawo journal nyathi mare, but nitie gik ma inyalo somo mondiko kumoro kata mane social media kacha. Kendo kaka wacho social media no iparo na gino malong'o kabisa. Tinde dhano thoro wuoyo e social media kendo gitemo keto pachgi. Yudo ka WhatsApp status kacha ondike gimoro ma nyiso ni ng'atni paro kawo ngimane. Yiena ka we simu moro ango ka kapok wadhi nyime. Kik iwe ni en penj laktar, in bende nyalo penjo laktar. Daktari nitiere studio oikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo. Halo, penj laktar? Yes, Ruth Nyaji Moknoko. Machiegni penj laktar. Mani wuoyo gi piny. Machiegni? Apenjo ni atemo lawo twak adwa penjo ni iwacho ka ng'ato oyud kadero nitie gik moko ma gitimo ga. For example, ka ng'ato yiere yiere tol, nyaka itimne gimoro ma iwacho ni mondo mi yamo marach no kik lu. Gin ang'o gini monego bed ni itimo to deruok ni en gima iyudo ni moko nitie maluwore remo koso moko bira ma gin ma yamo ma Mar ariyo, abo niero kamano Ruth Nyaji Monyuongo kuom konya gi namba laktar mani miya. Amor ahinya mang'eny kabisa, med konyo oganda kendo med puonjo ji. Ruth Nyasaye ong'eyo kama biro ketie. Erokamano ahinya, emomiyo antiere ka mondo mi wakonyre, kik iluor mar tudori kodwa, wabiro konyo kama wanyalo kendo wabiro tudore kod lakteche duto te mwanyalo. Daktari, penjo mawachono aneno ka bende nasenene e yor tudruok manyasani, yor SMS, ni weche mag deruok gi bende thothne gitudore kod anyuola, ni oringe anyuola koso. Deruok ok en gino maringe remo. Kendo gino matimore ga en ni nyithindo gisomo gigo kuom neno. Wawacho ga ni observational learning. Deruok onge ni kane dana odere koro ambe abiro dera kata gabuon. Lakini nyathi sama in godo nyathi matin e ot kacha chande, to nyathini wawach ni dhi deri ing'aori e tol to neno. Nitiere mak moro ma nyathi cha dongo kacha, trauma moro ma nyathi chodong godo. Mar ariyo, nyathino oneno ka janyuolne mano kawo ngimane kende. Manyiso ni osomo ni kare ng'ato nyalo ga timore nade. Koro iyudo ka chances mag nyathino, iwacho ga ni chances mar nyathi ma ng'ato notho e odgi kokawo ngimane to neno ni malo mondo mi nyathino be okawo ngimane. Ok ni gino ringe remo,
lakini en gino mosomo nikech noneno kotimore nade koro wacho ga ni imitation suicide to mano kapo nabro gine ne kanyo ero kata mana samilando ni ng'ato otho wacho kata ni celebrity moro odhi mokawo ngimane to nitiere nyathi moro moneno kaka celebrity no mano icon mare mano ng'at ma model mare iyudo ka gicha sama ilande e yore mag habari gieki onego bed ni waneno kaka yo mitime godo mok bed ka gima koro wa idolize kata mana wa advertise ni kara yo mar deruok ni bende nyalo bedo yo mar timore nade ma ng'ato kawo go ngimane lakini kabro duoko gan deruok ok ringe remo. Erokamano. SMS wa namba mar SMS ntiere TV mari, namba mar simu be ntiere penj laktar mane nyingi chenro ni wa penj laktar penjo duto te mwanyalo bedo godo. Daktari kapo kakao ote machielo kata simu machielo. Wato ni wantiere kama ne ka ng'ato ineno ka osenyiso ranyisigi, samoni no ka ng'ato ndike yore mag tudruok manyasani onyalo bedo social Facebook, onyalo bedo Twitter, onyalo bedo kata e status mar WhatsApp. Ango okang' mane monego bed ni ng'ato kawo? Bed gi ng'ato piny mondo ing'e ni shida mare nyalo bedo kanye. Kineno ng'ato kondiko gino onyalo kata kiwinjo ka ng'ato wacho kamano onyalo bedo gik moko ariyo. Adier odwa kawo ngimane nikech nyalo bedo gi reason moro amora ma en godo ma nyalo miye dwaro kawo ngimane. Mar ariyo nyalo bedo ni nitie attention moro ma ng'ani dwaro ni mondo miye lakini ok timre nade ok miye. Koro ka in janyuol ka in nyamin ng'ato ka in nyathi ng'ato tiwinjo ka ng'ato wacho mano bed kode piny penje ni tang'o momiyo pachi paro mar kawo ngimani. En shida ma wanyalo tatua koso en shida mok wanyal timre nade mondo wang'i solution kata mana wayud kony ne ng'atno ma nigi ranyisigo mag kawo ngimagi. Ka en gino mok inyal konyo in iwuon to many ng'at manyalo konyo. Inyalo wuoyo gi pastor, inyalo gocho ne counselor, inyalo gocho ne psychologist kata psychiatrist mora mora ma in gi namba ne. Professional mora mora kata mane hospital. Go simu kacha chande, wach ni an gi wat na moro to kama wantie ni ayude kotemo kawo ngimane kata ayudo note moro e yot kae suicide note moro nondiko. Erokamano. Amos, hello penj laktar? Hello laktar. Machiegni Amos penj laktar? Apenjo daktar niya. Yore ma jodongo tiyo godo e gweng' dala kae. Mare ni kata ka ng'ato nigi kes moro gi jodongo marach kata ni kendo watne to watne no kudi nono mondo piny no kethi. Koro to seche ma kamago koro ko en bele kes kanyo to wacho ni ne jodongo ni an anyalo dera kitama nyako no anyalo dera. Jodongo ng'ise ni kidwa deri to jideri kaw tol piyo piyo dwa deruok pesadi. Ben yo maber kose ni yo manyalo medo hinyowa e community dala. Seche mane wakaw yweyo mane mbaka mane wagoyo kata kama namori Amos okele seche ma ng'ato dwa dere iseneno ranyisi gawo duto te wacho ni thothne jodongo wacho ga ni deruok en pesa dio kikaw tol deri kosa mi tol ionge tol amitol mano ben gima kare daktari. Kaka wacho chande ng'at ma wacho no dwa dere onyalo bedo gik moko adi onyalo bedo ng'at no madiero dwa dere lakini ntiere moro ma waluonga ni attention seeking manyiso ni nitie gimo dwaro ma okone ka gino timore to mondo miyo capture attention maru o threatenu kata onyisou no bro timore nade obro dere mondo umiye gino kata gik moko otim e yo mare. Gino maber en ni kik inyis ng'ato ni mondo kaw tolo dhi odere mano chal ka gimi oro ng'ato ni mondo dhi otimre nade bed kod ng'ato mondo ipenje ni to jaduong' nikech kata jodongo gin dhano mano anyuola wa nyaka waher jodongo gine momiyo wadak kawuono koro bed kode gi jaduong' penje ni jaduong' ang'o momiyo paro mar deruok ni biro ni sani en ang'o ma ere kaka wanyalo konyo yo ma wantie ni sani mopogore gi kawo ngimani ni wuon kata mana wacho ne ji ni dwaro timore nade ni dwa kawo ngimani lakini kik inyis ng'ato ni tol pesa di to tole mionge go anyiewni to mago gin weche ma dhano wacho mano gin gima kare ok onego beni watimo mano ok onego beni watimo mano erokamano ahinya. SMS moro penja ka daktari ni ere kaka ng'ato nyalo konyre ka en gi mirima apart from deruok nikech ing'eni samoro pressure nyalo idho ne ng'ato mokalo to en gi mirima mokalo ere kaka onyalo konyore mondo mi koro wagol equation mar deruok. Mokwongo
bed gi ng'at maluongo ni trustee, ng'atno minyalo ga wachone seche ma gik moko ok dhi ni maber. Mostly wa recommend ga ni bede kata gi number counselor moro, kata momiyo be wachiwo kata mana nembni wa e TV kae, mondo kapo ni iyudori e situation kata mani iyudori inyalo bedo ni in iwuon, by the way mano penjo maber ahinya, nikech inyalo bedo ka in iwuon in gi parogi, ok ochuno ni nyaka iyud ng'ato, in iwuon parono nyalo maki. Sama parono maki inyalo gonwa simu, to wamako simu to wawuoyo kodi, wawinjo, nikech simbu inyalo goye sa asaya, kata igoye gotieno kata igoye sadi, wabro make to wabro wuoyo kodi. Nitie ng'at mibro yudo on the other end mar simuno mabro timore nade, mabro respond. Ma kaka wacho mokwongo cha, bed gi ng'at moro kata anyuola ni kacha kata osiepni moro minyalo ga wachone, nikech sharing wawacho ga ni a problem shared and half solved. Sami se wache cha migole pachi migole oko chande tiyudo ka nitie fuong'ruok moro miyudo. Daktari sa ema maya wang'a kata neno ka penjo ng'eny ka mokalo. Penjo moro aneno kowuok na kuom Wini wacho kacha ni mosna daktari, ikaw mos mar Wini. Mosna daktari, an gi nyathi ma ok ohero bedo kuma ji nitiere. Koa skul to thothne obedo mana kachien, obedo kor nindo. Ji bende ok owuo godo ahinya, wacho kacha ni kiwuoyo kode to be ok owach mang'eny, olinga linga thuthni. Wini penjo kacha ni manyalo bedo sign mag ng'ama nigi paro madang' ni koso, to kaka janyuol en ang'o monego bed ni otimo, nikech adier seche ma nyathi nyiso ranyisi go, kaka janyuol nyaka wathoro ga bedo kod paro mang'eny. Ni ang'o matimore kit ngima nyathini? Nitiere tuono mwaluonga ni selective mutism. Koro mano ber ka wang'eyo ni nyathino en ja higni adi mokwongo. Kiseng'eyo higni mag nyathino, to koro nyalo konyi mondo itim diagnosis ni to nyalo bedo en anxiety, en social anxiety, koso en selective mutism. Selective mutism en gino ma affect nyithindo matindo, lakini odhiga nyaka e adulthood. En iyudo ka en nyathi ma e ot kacha chantie jogo ma owuoyo go mayot kabisa, kendo nyalo express themselves mayot kabisa, lakini koneno ng'at moro ma stranger kata ng'at moko ng'iyo kata ng'at moko ka ng'ato wendo moro kobire ot kacha tiyudo ka nyathino kata kitere skul wuoyo bet matek kabisa, kendo ok onyal duoko penjo, ok oda wuoyo gi japuonj, to tamiga ni to nyathini ochaji kosango matimore. Mano en condition we classify it under anxiety disorders, waluongo ni selective mutism. O affect nyithindo sana sana, lakini nyaka wang'e ni nyathino nigi jahigni adi en to chako timo kama karang'o kachon bende ne en kamano to wanyalo ng'eyo, to kapono ni ochaki machiegni bende wanyalo ng'eyo. Daktari neno ka thuolo momaya wang'a ka amak mana ni daher mondo mi apenji penjo achiel. Samoro kotendo kod pressure mag ngima kaka piny chalo sani, kotendo kod gik mang'eny madhi nyime, gik mani kwanonwa ka, samoro ng'ato nitiere kod paro mar deruok gi lak seche mwakele chenro mar penj laktarni, ote mane madimiye kata ng'o madiwachne? Anyalo wacho ni paro mar kawo ngima en gino mantiere, kendo en symptom mar tuoche mopogore opogore. Kiwinjo ka paro no maki, ntiere yore mopogore opogore mwanyalo tatuago shida mora mora ma in godo. Wacho ga ni piny ka onge shida maonge gi solution, onge kata obed mana machalo nade. Koro nyaka ing'e ni shida ma in go sani no, adwa ga ni ng'ato mondo penjre penj achiel, shida ma an go sani ni kata gimo maka sani ni, higni 5 mabiro pod abro bedo gi shida ni, ineno. Koro penjri ga penjo no, sama bi paro ka ngima ni idwa ni mondo ikaw kata ang'o chande, isebedo gi shida moko in the previous mane in go kande, pod in kod gi nyaka kawuono, manyiso ni onge shida maonge ang'owa, maonge solution mare. Koro kapok ikawo ngimani, ng'e maber ni konyruok nitiere, to konyruok biro e yore mopogore opogore. En mana ni in ema mondo ikaw simu kata ikawri wuon idhir ng'ato mondo ipimne mondo iyud kaka solution, nikech samoro enyel bet ga ni solution ng'eny, lakini in tikia ni solution go nitimre nade, nitiere. Lakini kibiro mipimo ne Ruth kata kibiro mipimo na, tabro wacho ni mae shida ma in go, wapani wanyalo time kama. Koro wa select among the many solutions kande to akonyo ng'ato. Daktari ni mondo mi akwayo, ok ni adwaro, akwayo mondo mi chiw namba ni ne oganda wa kod kaka inyalo yudi mondo mi ponono ni ng'ato nitiere kod chandruok kata paro aina gi, kata nitiere watne moro matiere kod paro aina gi, odwaro ng'ama wuogo kata odwaro kaka inyalo ng'adne rieko, inyalo yudi kanye namba mar simu ena adi? Kawuono nikech wawacho wechego mag yor mar deruok, abro chiwo nembni 2, abro chiwo namba na to gi namba ma kaponi in gi ng'at moro mane gi paro cha tinyalo ga goyo anytime, nikech mara tinyalo goyo tieno tanindo ka nyalo bedo matek, lakini macha to namba makigoyo en 07 15 3 3 0715 937353. Namba na kidwa ni mondo atudra kodi achiel kachiel,
an ibiro yuda e 07588103232 07588103232. Mano kigoyo to wabiro tudore kodi. Dr. Levi, erokamano kendo amor kuom biro wago mbaka kotere kod wechegi. Ageno ni kwaluongi to ibo chak ibiro kendo wago e mbaka mondo wayud kaka wanyalo konyo oganda wa nikech ngima en mwandu. Erokamano. Erokamano nya daktari. Wach ma daktari oweyo wagodo eman bende ang' naweyi godo. Chandruok ma itiere godo no, jomoko nosebedo godo kendo ne gimanyo solution, ne gimanyo kaka ne gikonyo chandruogno. In bende chandruogno ok en gima bokwamo kuomi kanyo. Ndalo kata higni kata jumbe mabiro ibiro bedo kod pressure kata ibiro bedo kod chandruogno. Oyo omiyo chandruoge duto te nitiere kod duoko. Mate cheno ni en Andruth Otieno, erokamano makende kuom bedo koda ne jogo picha mawa, erokamano makende ne producer na Bob Wafula, erokamano ahinya ne director wa Bob Wafula kaachiel kod producer Perpetual Okoth, erokamano. Orituru masani ngima en mwandu.